Neno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kamara maitiere janeno mar Color TV machiegni e weche manyien kidieni mar podho chieng' kawuono chieng' tich ariyo tarik 19 dwe mar abich higa 2020 to kod auchiel. Nyinga Joash Odhiambo Mitola ka weche gi bende nyalo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manendo Color TV live e Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV e Kenya. Wachako kama wadoni giko ne to koro weg nyamburko mating'o jowuoth e pacho kendi ochungo ng'anyo margi manochakore odiochieng' manyoro ka giyango ni giwinjore koda piny owacho mar mondo gitim twak e thuolo mar ndalo 7 mabiro kochakore kawuono niendi. Kaluwore koda ker margi Albert Karakacha oyango ni thuolo nendo en mar neno kaka koro ginyalo timo twak mondo mi giwuog e duol achiel kaluwore koda nengo modhi mabende koro idho malo. Ka e kinde romo machalo kamanendo jotelo manoyuore noting'o kanyendo jatend migawo mochung' ne teko kaachiel koda modhi James Opiyo Wandayi, nyawadgi mochung' ne arita kwe ma ipacho migosi Onesmus Kipchumba Murkomen kaachiel koda gavana e kaunti nogo ma Nairobi manendo Arthur Johnson Sakaja maduto oyiere mar mondo mi koro piny owacho ochaka timo twak. Karagacha. I'm the president of Matatu Owners Association. We want to urge our members wherever they are to go back to work. We've come up with something whereby next week I think there'll be something coming up. So we urge them to go back to work, and we want to thank the government. We are going to work very closely, and we've agreed to form a committee which is going to look into other issues related to the transport sector, mostly on PSV, because we've been having so many issues on insurance, we've been having issues on traffic matters, corruption. So we thank the minister. We are going to work very closely with this office to make sure that we enable the transport sector to grow. Thank you. That indeed we have got the white smoke. We have had very, very candid deliberations with the leadership of the public sector transport operators since yesterday. Those deliberations have been concluded this morning, and I must confirm that they have been concluded successfully. As a matter of fact, due to the situation that currently obtains in the Middle East, and bearing in mind that Kenya remains a net importer of petroleum products, the government, conscious of the difficulties that the public continues to endure following the skyrocketing of petroleum product prices, has taken very, very deliberate measures. On the matter of subsidy alone, between last month and this month, those two pricing cycles, the government has applied some 13.9 billion shillings to manage the cost of these petroleum products. Komachielo ni wakenya duond buch siasa nendo mar ODM riwruok margi mong'ere kaka Women League e bade ma kaunti ma Homa Bay koro wuok oko kendo bango ng'anyo ka gikwedo gavana e kaunti ma Siaya Okil James Bobagde Orengo ma giyango ni nyiso luora ne gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kaluwore koda weche ma koro nyo wacho kinde ma nyo mondo e kaunti onogo e gwenge eko mag Oyugisa. Wakenya goeko wacho ni jotelo winjo bed ni koro tiyo koda dhok ogogo mago eko mag luor ma ok ni koro giyanyore lela kendo wacho weche ma ochido.
gavana Gladys Wanga tichaki yanyi ayanyo kwa duar duor mine wa majotelo kendo kwa biyieni wakwedo yo makende kabisa tichaki bi Homa Bay kibiro yanyo gavana wa Mwamiyo okwahero gabire miyo yuma to kine wawuok kama wangi wach motuo chuny wa ne wawinjo ka gavana ma Siaya obiro Homa Bay ka kendo biro yanyo gavana wa edala wa joturwa wan gi lit awadwa kwa enia oluornwa pati lida marwa oburo dinga oluornwa gavana wanga gi oburu never impose themselves to be leaders. The pin no yerogi. Omi wadwa kwayo Orengo ni otine jo Siaya owe biro Homa Bay town. En wach mar wich kuot kabisa. Tija telo manyocha waluoro gavana ma Siaya James Orengo. Ine manyocha wang'eyi ni nyalo bedo kata mentor ma Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Nyathi matin ma odonje telo ka inise chako donje telo chon. Ne waneno ka gima inie mentor. To ka ine manoweyi kaka achiel kuom jodong luo madongo. Adiera maduk ni inga maduong'. Weche migole dhogi gin weche maricho. Wabilib ni kama intiere idagi ng'ama miyo. Okoro ni wuoye ewi joma miyo igolo dumbe joma miyo. Ka wacho pile pile no James Agro Orengo ine mitogo joluo. Apani mondo mi awachi ni wajalo luoro Orengo korengo konono no luoro wa Orengo ingiso wachae kaka joma mine Seyo makamana endo bedo gole koda MCS county ni ma Kisumu county lagi koda jalup speaker manendo nereo kombo mobendo yango ni gavana Orengo nyaka koro wuogo kendo kwang'uono gavana Gladys Wanga ewecho gogo kabende gidwaro mar mondo mi duol mokelo kanyakla governors duto pacho kaindi mano council of governors yo machuok COG mar mondo mi koro luong gavana Wanga ka achiel kod Orengo kendo tim twaka kada kel winjruok e kindgi. Awacho ni gavana Orengo nyaka sani koro luor mine. Weche mana wacho kuom gavana Gladys Wanga are unpalatable. Nyako luor mine, nyako luor Wanga, waluor uru kaka joma ntiere siasa, mine gi chwo wan waluor chwo to gimbe gi luorwa. To ka gisechayo wa hinya to wabiro nyiso gi ni wan bende wantiere gi tho chwo mwanyalo chayo gigo. An iluonga ni Honorable Jennifer Obonyo, MCA ma Southwest Kisumu Ward. Ok dwa yie gi weche machalo kamano mawuok e dho governor. Gavana ngima monego beni tende ma en godo no opuonje gik mawuok e dhoge. Ok wadwar kendo wakwedo wan mine ma Kisumu County Assembly wadagi wach manyi wacho ni ok wana yie kodi kata matin. Kendo kanyi wache Homa Bay kama Gladys Wanga nitie duogi e Kisumu ka ichake wache wach machalo kendo ok wana yie ni kata matin. Wawuok oko te kaka leaders ma Kisumu County Assembly nwakwedo wati no kang mamalo keke chaki wuok kuom Nyawang'aya mama nitiyo matek e ODM kendo tiyo matek adier to kinyal biro ni biro chae ni wachi kuom weche moko mofuwo wan mine okinyal golo wa e telo Nyasaye emomiyo watelo to okomiwa mondo ng'ama dichuo ichawa to in governor to kendo ina whole lawyer mong'eyo gima wache dhoge wadagi kendo wakwedo governors wakwayo ni bede uru piny mondo wuok kod Orengo mondo ng'e gik monyalo wacho kamoro mora ma entie gi samo wacho gie. Kani Karen Odhiambo an MCA ma Kaloleni Shauri Moyo Ward e Kisumu County Assembly. Wabiro kaka women leaders mondo wakwer gima no wuok e dho Honorable James Orengo. Samo yanyo Honorable Gladys Wanga manyiso ni kata janyuolne mama gima no kele piny ka bedo chayo. Koro kwa biyie unyalo pogoru e siasa to wach gima owinjore. Ka ng'ato wacho gima rach ni to gine miduoki. Eka podon mane county ni ma Kisumu wado ni ne moro kanyendo gilo ne jonyuol ka achiel kod nyithindo mawuok kanyende kada konogo manyalenda e county ni ma Kisumu
bang' Migosi Roy Odawa bende en japur kaachiel kod jalendo mageto kom MCA wuodo nogo ma Nyalenda cholo negi chenro go mag thieth manono ne nyithindo go kuma 300 kar dak mongore manendo ma Nyalenda. Ka otwa kod jofwambe kinde chenro machalo kamano yango ni obiro kod chenro makamano mar mikro nyithindo matindo oyud thieth kaluwore ni nyithindo mantiere bwo higni 5 tuoche go mag nyaldiema osebedo ka koro goyo kuonde dak go mongore ka bende osingo ni dwaro mare maduong' en mar neno ni kuonde dak go mongore nyithindo odongo ka nitiere kod ngima makare. Thothne nyithindwa man ka gi nitie outbreak masani ng'eny e community wa. Community wa be king'iyo kae sanitation ok ber ahinya seche te. Koro yudo ka nyithindwa gi yot gi gamo tuoche matindo tindo ma wan go. Joma mine be kamago gin ga very risky areas mek sanitation kok ler. Koro watemo mondo kawuono wadaw gi tuoche machando mine wa gi to seche moko yuto ma gin go tin ok ginya chopo e osiptal. Kawuono thieth ne en nono kendo ni pimi mamia mi gimoro amora koro idok adoka kini idhi endelea gi matibabu. To ok en kawuono kende. Atemo ng'iso mana Nyalenda ni mae kaka wachako kendo wabiro dhi mbele. Kawuono kwatieke ka orucha waboyudo kendo wachopo e gweng' moro machielo kaka Dago mwalo but Nyamasai. Wachak wayud jogo ma nigi let gi te gi pek kuom yudo thieth maber mondo be wami thiedhni mondo konyre. Te wathiedho kawuono thieth ma kawuono wamanage thiedho dhano 350 kendo kiny wabochak waendelea kowuok kanyo. Iluonga ni Beatrice Atieno Otieno to an village elder mar Nyalenda kar kae e community miluongo ni Libeto. Mokwongo adwa ni mondo ago erokamano ne Roy Odawa mar Kia kuom kelonwa thieth manono e community kar kae. Nyocha wan gi outbreak mag diarrhea diseases kuom nyithindo matindo tindo. Sani naneno ka nyithindo jonyuol okelo nyithindo matindo tindo kendo giyudo yedhe mabeyo kabisa. Imi yath kalure gi tuo ma intiere godo. I am Dr. Joanna Bella. We are here as a Polish medical mission for 2 weeks in Kisumu in partnership with Kind Hearts organization. We have 2 doctors, 1 doctor for children, 1 doctor for adults. We have a psychologist and we have also a medic. We are ready for everyone to come and we can serve to people who would like medical attention, but also some psychological attention. We will be in a couple of clinics for this week and for the whole next week, and doing hopefully some trainings as well. Kalore koda kuo mar jamni kaachiel koda monj mosebedo kanenore gweng' nendo ma Ang'ata Barikoi manendo mantiere tong' mar kaunti ma Narok kaachiel koda kaunti nendo ma Migori jichung' mar wakeni e kaunti ma Narok manendo Mikael Rebecca Tonkei koro dwaro mar mondo migawo mar arita kwe ma ipacho ma otelne koda migosi Onesmus Kipchumba Murkomen koro donjre wacho nogo mar neno kaka inyalo tiek monj kaachiel koda kuo mar jamni mosebedo ka dhi nyime kuom kinde. Oyango bende ni jamni moyo kanyido 134 mago iko mabende koro nyocha ne okwale yiene kaka inyalo duoki e gwenge makono kendo jiwo mar mondo miki koro ket siasa e monj machalo kamano endo to apisas mag obila kata migawo mar arita kwe okaw ting' mar neno kanyido ni kwe oduogo kendo kuo jamni bende otieki. Hawa wazee wa Ang'ata tumekuwa na challenge ya usalama, na hiyo inajulikana wazi. Tumekuwa na challenges ya usalama, na pia tumeonekana kwa ramani ya Kenya hii picha mbaya. Through you mheshimiwa, utusaidie tukae na mheshimiwa wa usalama Murkomen. Tunaomba tukae, sababu kuna siku tuliongea vibaya kama community kuhusu serikali, lakini tunataka kuomba msamaha serikali. Siku hiyo tulisema hatutaki askari, hatutaki nini, but I just want to take this time to apologize to the government na kueleza watu wa Ang'ata ni wazuri. Kala hatuwezi kosa moja mbili, 99% wazuri. Ile incident